Mago ma bende rowere ma pacho ka osebedo ka lose. Kata kamano nitiere gino ero ma bende wacho ni ng'anyo masani en owuon oyango ni sani chal ka gima koro jong'anyo oseteko jo jonjore oseteko ng'anyo ma kamagi mar mondo mi koro rowere owere gi ng'anyo gibed mos. Aparo ni anyalo yie gi jalup ker. Kendo kiwinjo kaka jalup ker wuoyo sani, owuoyo ka ng'ama ong'e kaka Kenya en. Ng'anyo ma nyocha nitiere nyocha en ma Gen Zs ne ng'anyo. To adieri jonjore osekawo thuolo mohingo jo Gen Zs nikech Gen Zs gi ok jonjore, be timbe njore pok gitimo. Koro gin be gibedo gi buok sana nikech ka gineno gik matimore to ok gin, ok gin, ok gin Gen Zs ema gitimogi. Koro omiyo nayie kode ni adieri mana kaka nawacho mokwongo, Gen Zs mondo otim chungo ng'anyo, giwe gilos thuolo mar kama idhi wuoye. Jonjore go ok bi dhi kama ilose. To mana kaka nakoni ni kidhi wuo kodgi e mbui, jonjore go be pod nyalo chako donjo e mbui kanyo. Ma koro gidonjo e mbui ni gi, koro kar mondo wi gilosi to gibolo kata yany. Kata gichako loso marach ma koro giketho gima olos maber. Mano emomiyo an atamora loso mar mbui. Mbui nikech mbui ng'ato ang'ata nyalo donje mowach weche manyalo kata kelo athuya kata ma ok nyal gero piny. Gima timore ni weche mag ng'anyo masani, jonjore rito arita ni ng'anyo bedi mondo gidhi gimanygo kaka de gikethgo gige ji. To nachako anyisi ni kopogore gi jonjore go, chal ni ng'ato bende nie ng'e jonjore gi matemo tiyo kodgi mondo one ka gima Gen Zs richo. Nikech nitiere penjo ma bende ng'ato nopenjo ni sanduke ma bende nwaneno ka noke buore Nairobi KCBD, sanduke chieng' tich ariyo, sanduke go noom gi ng'a, nineno mana lori moro kochung' Koro Gen Z de yud pesa, ne gisanyo pesa no kanye ma giloso go sanduke. Sanduke go ka onge, onge matin ne siling 6,000 kata siling 10,000. Koro ka gin 10,000 to gin sanduge madhi kata mana mia, kata mana 10 kata 20. Mano almost 200,000. Giyudo pesa no kanye? Koro nitiere ng'at moro matemo keto timo gik moko. Anyalo paro ndalo moko jasiasa moro pacho ka nowacho ni wan wadhi mwalos tishede, mwakawo mitoka moro mwadhir mwadhi wawang' mondo wach godo ni jasiasa moro Kenya ka en ng'ama rach. Atimo mos akwayi ng'uono nwatimo mano to nok ber. Piny bo chieng' moro niwinji kiwacho ni wan bende ne wadhi mwachulo kijende moko mwang'iewo nyaka sanduge mwaketo e lori mwadhi wawito e ndara. Omiyo gima dhi mbele mar njore ni en jok mokodi mochul pesa mondo okel oketh kwe mantiere mondo one ni joma ng'anyo onge gin joma onge kwe. An mano e gima aneno. Omiyo anyiso Gen Zs ni giwere kaka jalup ker be nokwayogi no, giyie giwinji. Ma chalo kaka wuon gi. Ker bende chalo kaka wuon gi. Gima ng'ama ng'ongo neno kobedo piny, in samoro kata ichung' mana ewi polo ok dine. Nikech ok en kata mana buore Nairobi kende, don ineno kata mana tipo mopogore opogore ma Mombasa, jong'anyo, jok ma kata mana jomahundu mana bende noriwore gi jong'anyo, mayo jopiny, mzungu moro noma, nitiere jal moro bende noma kanyo, bang'e waneno gima notimore kata mana achiel kuom jo ohala e kaunti ma Mombasa ma bende narito kare, ma bende koro nogolo magina kendo koro ne buogo godo kata mana jopiny. Nitiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom kapok adhi e thor wach machielo nyakwar Mgajwang'. Asom ane moko kuom ote ma bende isebedo kioro chal mar piny Kenya. Joneno magwa nitiere gi paro mopogore opogore kaluwore kod twak ma bende wasebedo godo. Salfrey Ongandi, iwacho ni ng'anyo ema sirikal winjo. Donge ineno kaka giwinjo wach finance bill? Gimomiyo Gen Z oluor kelo jotendgi nikech wach mar teko ji nyara kata ilalgo. Jack Nyarmudo wacho ni Sharon good morning. An gima pod awuoro, Ruto gi Lange wacho ni pesa madimi jopuonje mag JSS onge. Yet ne waneno ka proposal mar pesa manego bed ni wanyalo somo ote machielo no kendo. Wacho ni pesa mar monego bed ni medo wabunge, governors, president, ECC ne lich. Dibede ni owuondo jopuonj ni finance bill koka okadh to ok chul joge. Ushuru iwacho ni wachoko pile. Ote machielo asom kanyo mano mar